Chini kodi tira kodi ginan. Asewinjo gi mang'eny. Tikono ginan. Penjo na amadoga chaka penjo gi ni to koro ka okadhi to ng'ano ma mondo miodhi. Nikech seche ma wuok no ero a fight ne nyithinda mabiro. A fight ne future generation. Koro we awuoga dhi ang'any mondo mi jok mabiro bang'a kik bi kale makale sa nyindi. Ka ukawuok to ng'ano madwa wuok na. To koso ka ukawuok to ere kaka ubiro winjo grievances mara. Dong nyaka wuok mondo mi achiw ywak na ka winji. Ka ukawuoyo to ubiro winja. Sirkal winjo ng'ano? Sirkal dawach ni winjo to okodewo. Giwinja winja to be okochunogi. Nikech gineno gima timore. Ok ni ok gineno. Bende ma mi kibaji ni ng'ama uloso go ni samoro ok winji. Ponono sirkal bende okaka gik moko soite ok owinj ywak mantiere ndara ka. Nikech kalore gi weche gi duto ratiro mag dhano irocho, mag obila tiyo gi teko mang'eny. To jatend piny Kenya ka owuok to owacho mana ni mwandu olal, gik ma kamagi otimore, to ngima molal gi ok omul, jok moyudo hinyruok gi ok omul, dwach jong'anyo gi ok omul, obila biro mako jok ma ok onego bed ni gimako to gidhi giwacho ni oyo newa en mistaken identity. Ikin gik moko ikin ma gintiere kar ka. De ben wuoyo kidieny masan ma ndara gi Marion giwuo gi ng'ama ok winji. Dawach ni wawuoyo gi ng'ama winjo lakini ok ochuno, ywak wa ok ochune. Owinjo gimidwaro kendo ng'eyo gimidwaro lakini nikech koro ok ichune, ok one gimomiyo dokaw action. Nikech mondo mi ong'e malong'o ni nitiere ng'ama obedo abducted to kasto gidogo giwacho ni mano mistaken identity. Ong'e nyaka ni nitiere properties mano okethi. Mondo mi properties gi no okethi, nyaka bed ni nitie jomoko ma bende no wito ngimani. Matieni magi gik mung'eyo lakini oneno ka ok ochune. Anton. Yes. Sirkal bed ni ok winji, owinjo to koket gi tim to oganda osud nade ka gidhi nyime. Wan wabro dhi mbele gi